lose any more lives. Joyce Odur, Ramogi TV. Koth mapek ma pod medo chwe. Jiang'wen biotero mocho witongi magi ka jibnero gi 55 mawuok e ute 67 oulo daro kaluwore kod koth mapek mamedo goyo kaunti ma Meru e kaunti ma Kirinyaga, kaunti ma bende ok ong'ere kaka achiel kuom gwenge ma pi oula muome. Sub-counties duto midhiero mar oula koro mine. Nyaka sani oula osekelo midhiero ni ute 750 e kaunti ma Garissa. Jowuoth mane wuok e kaunti ma Nairobi ne wuodhgi ong'ikore e apaya ma Madogo kochomo gwenge mago mag Garissa kaluwore kod oula mapek. Koth mapek machwe pachoka pod medo kelo midhiero ne gwenge mopogore opogore e pachoka. En midhiero mokwako gwenge ma hinyo yudo oula kod gwenge mamoko ma ok hiny yudo oula, gima nyiso pek mar koth masani chwe. E kaunti ma Meru, Jiang'wen pi otero ka jomoko 255 oulo osedaro, wach moyangi kod County Commissioner ma Meru Jacob Ouma. Our county has had 4 fatalities. We lost 3 people in Igembe South and 1 in Tigania Central as a consequence of drowning. Ouma lero ni nyaka sani familia 255 mawuok e ute 67 e kaunti ma Meru oseyudo achiedh nade mar oula mapek, kama moko bende pi osedaro. We already have a total of 255 people affected by the rains in terms of flooding. We have a total of 67 households which have been displaced, the good number of them being in Igembe Central. I thought in Imenti South we also have people who have been affected by a landslide, about 80 of them. Omedo ni gisani gitemo kedo kod midhiero masani oula kelo e kaunti no, kagikonyore machiegni kod riwruok mar Msalaba Makwar machiwo chiemo kod mwandu mamoko. Ouma bende chiwo siem ne joriembo ahinya mag nyamburko mag skunde mondo bed motang' e kindeni michano yaw skunde juma manyien, mondo kik gitem ng'ado olalo kata peini ma pi opong'o mondo gigeng' masiche. We want our drivers to be cautious. We don't want drivers driving vehicles through swollen rivers. We don't want drivers driving recklessly because the roads are also equally slippery. Let us all take caution and precaution. E kaunti ma Kirinyaga, sub-counties duto oula orocho ka ute 250 oseyudo achiedh nade mar midhiero mikelo gi oula mapek. Maka to bedo ni Kirinyaga ok en e listi mag counties ma midhiero mar oula hinyo monjo. Ifikiapo familia 750 ndio wameripoti ya kwamba wameathirika na mafuriko. All the sub-counties zimeathirika. Watu wenye hawajatuambia kama wamekuwa na jambo lolote la mafuriko ni watu wa Gishogo, ndio hatujapata. Moko kuom jodak e kaunti ma Kirinyaga ywak kaka pi oula osekethonegi cham e puothe. Ni maji imezidi na imeenda hadi huko kwa mashamba ya watu na imeharibu mimea na vyakula vya wananchi. Sasa hii mto ikijaa hapa sana inabemba ile mchele tulipanda hapa. E kaunti ma Garissa, jowuoth ne yudo pek mar dhi mbele gi wuodhegi kaluwore kod rach mar peini mikelo gi oula mamwomore. Sisi hatuko Kenya, tuko nchi nyingine, tumesaulika. Kama tunakaa hapa mpaka saa hii hakuna usaidizi na tuko na mtoto. We are stranded here in Madogo. There are nowhere to cross the bridge. Everywhere is flood and we are stranded here from 9 p.m. Yesterday evening up to now we are stranded. Magi duto timore ka duol makoro chal mar kor lwasi e pachokae. Okoro ni koth mapek pod biro neno e kor gwenge ma pachokae nyaka chieng' tarik 1 mar dwe mar 5 mar higani. Sharon Ongao, Ramogi TV.